Kawuok e weche mag omenda ma bende ntiere pacho kae to kod budget en ni mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua medo loso motegno ewi chenro ma en go mar sidho duond bura mare dwe mar 5 higani kendo madhi bedo gi jalar kom jatend piny e yiero mabiro. Gachagua molimo kaunti ma Kajiado kendo loso gi jopiny e gwenge mag Kiserian onyisogi ni en owuon obedo maongirore kaka achiel kuom joket piny owacho tesre. Limbe mar Gachagua Kajiado timore kinde ma ikruok dhi nyime ni limbe mar jatend piny e gwenge mag masawa mar piny Kenya. Kwa hivyo sisi tumeamua tunaunda chama yetu ya siasa, na hiyo chama watu ya Kajiado ndio mtaongoza hiyo chama, na chama yetu mpya tutatangaza mwezi wa 5, na national chairman wa chama chetu mpya atatoka hapa Kajiado. Uongo katika nchi yetu ya Kenya haitatupeleka mahali. Kudanganya wananchi kwamba kuna barabara, kudanganya wananchi kwamba kuna hospitali ya SHA, kwamba kudanganya wananchi kwamba kuna mijengo, hakuna chochote.